kaka wechegi mago mag money laundering gin mage mantiere kar kae. Chako kodi Mwalimu Peter Orero, kendo intiere od bura kacha, chike gi une mukalo gi une mupuodho gi kendo gintiere kar ka. Kiweyo machalo kama kembe turi ntie kar ka to giduto poko puodh gi kendo mawach mawuok kuom ogai mar bengi maduong' ma pachoka CBK. Mokwongo agone jo Kenya mos kabisa nikech mano wan gi a rogue governor of Central Bank. Central Bank must control the monetary aspect. To your Ministry of Treasury, the Treasury control fiscal policies. To kakuru governor ma Central Bank, wacho ni nitie kembe mangi over 3 billion ma are lending people to poko bedo kata registered. Tiendeni this governor is condoning money laundering. Kakuru ngamo winjo bedi ni take the interest mar Kenya. Emo yie ni money laundering timore Kenya ka. Mo wacho ni 6 months go. Ochako miyo gi 6 months gi register. To ene governor. Oko wacho no loro kembe go kiki gidhi mbele gi register immediately. Ang'o miyo pod omiyo gi 6 months mondo gi register. To kakoro banks chaka bank kende. Giketo conditions makata small banks cannot operate, microfinance businesses. Nikech nyaki bed gi 3 billion mi deposit kocha a central bank kapok ichako kata bank. To sani to nitie kembe maging'eyo ni operate gi billions to are not even registered. Koro kagin gi double standard kama. To ere kaka gidhi control economy mar this country. Omiyo governor mar Central Bank should even resign. Wabro luonge owinjo waluonge parliament owinjo resign mana nikech gini kende ok wanyal bedo gi governor ma cannot control private enterprises. Kamano bende akele twak Daktari Evans Kidero kama kamibete kiwinjo twak machalo kama kawuok jogo mochung' ne rango kaka omenda donjo kendo ringo